Gima wang'eyo en ni budget no kako lose en a deficit budget. Wan gi surplus budget, deficit budget. Surplus tiende ni wakalo target. Wan gomenda mang'eny. Moko chuno ni koro nyaka wadwa londre kamoro kata nyaka wahol kamoro. To kako kete ni ing'e ni gini duto kata kwa wacho ni budget en gima iluongo na projection. Tiende ni watemo mana focus mbele ni mai gima wadwaro to mai kaka wadwa ni watime nade wayude. Tiende ni kitemo focus on ability mar japiny ni to mwa wacho ni wadhi kao kuom japiny ni be wadhi yude. Aya modong' no kore deficit. Deficit ni ibro many kaka yude. To one of the ways mi loso go deficit kata mi jaso go fuogno en di holo oko. Tipenja ka be sirikal otimo yo makare kata japiny ong'eyo nonego bed ni gitimo ang'owa gi solo suru mondo wachni ochope yo makare. Aparo ni kuom budget duto ma wang'ni nodwa bet gi liet ahinya. To sama liet nitie japiny bedo aware ni gimoro timre nade dhi mbele. Makata samoro kiwinjo radio tiwinjo kata mine ma piny kucha kata ka ok mune radio samoro adhi dala kucha to ng'ato moro mana bende ma inyalo paro ni onge knowledge mar budget to penji ni to budget no chalo nadi malo kanyo jogo hinyowa iwinjo. Tiende ni sirikal onego kaw time gi mondo giwach ne ji kaka gidhi choke maber gi kaka gini dhi tiyo. CPA no wacho ni osuru ok rach, choke ok rach, kako dhi tiyo ema muhimu. To kendo kuti kode yo madieri. Tiende ni ko kawe ni dhi ti kode to nego bed ni tiyo kode. Ok badre. To ipenja kako tero japiny kata kaka odhi chalo ne japiny kata kako chal ne japiny gi sani kalure gik ma sirikal wacho. Nitie gik ma japiny owinjo to pile pile sama iwacho gimoro rach iyudo ni donje pachwa moloyo ka ber mantie. Chutho ok rach te. Ober nitie berne. Rach bende nitie kuonde ma bro ng'iyo ma onge clarification malong'o. Tiende ni ok opuodh weche ne malong'o kaka idhi choke gi kaka odhi benefit japiny. Mago bende nitie. Koro sirikal taparo ni japiny to is aware to mana through koko manye jomoko bende goyo. Sirikal mwenyewe to pok otimo juhudi malong'o kata pok otemo mondo explain ne japiny kaka odhi konyre budget ni. To again wawacho ni kawuono the budget statement idhi tere od bura. Tiende ni dhi some ne japiny. Japiny biro ng'eyo mang'eny kaka sirikal